Kamano wan kod jado bura mamuhoroni ka mano migosi Onyango Koyo jatelo neno ke yuoro ka to burani ok obudhe kaka ne waparo nya budho ahinya weche machalo nade ma utumo kawuono e romo. Erokamano ahinya ikwara Mogi. Romo kawuono en machuok, ne en mar ng'eruok ka oyierwa ji manyien mang'eny. Oyierwa governors mang'eny, oyierwa senators manyien mang'eny, MPs koro biro mang'eny kabisa. To giduto gi jo Azimio. Kwan mosegoyo en ni namba mag MPs nitie mang'eny moingo mag Kenya Kwanza. Kambi mar governors wan go 25. Tiende ni wayolo jok moko ka. Joma ne go gigi mogocho ne Raila. Medwa kwa jowa unagi te. To moloyo jo Moroni constituency kasego nwero kamano kuom yiera. Ya konu kar ka kwasebiri wasego kwano mono jakom emuyombo. Koro beduru gi Horruok wabiro nyiso machiegni biro yudo result. To kata ko yudo result maber kaka warito ni kik wabed gi celebration moro marach mabiro ketho gi ji. Wabed gi Horruok, wabed kod nyasi wabiro timo maber, wan kodu wabiro kelonu weche mogik. To wadwaro bed gi Horruok kung'eyo jakom emuyombo kende ma Chebukati biro lando.